Jalup ogai mar Obila Eliud Lagat koro lero ni achich mar nekmar mine 42 Collins Jumaisi mane obwodho kowuok e od ang'ech dweche 2 mokalo idhi ndhi machiegni. Jumaisi tudo kod nek kendo lute bugo makware ringre mine e yo mapok oyangore nyaka sani. Lagat olero ni Obila luwo maling'ling' mar ndhiyo achijno ma bende nobwodho gachije mamoko 12 kowuok e tesend Obila ma Gigiri e dwe mar 8 higani. Lagat olero magi e kinde romo mare gi jotend Obila mawuok e kaunti ma Nairobi, romo ma bende chal kama ne keto ikruok mar arita motelo ne tedruok ma siasa e thur juma manyien kaluwore kod twak mar Senet e wi thich oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. E sechego bende Lagat nolero ni arita kwe ibiro ridi mokalo e tunge Kenya te nyaka Tana River ma sani dhap dhoudi dhi e nyime. The investigation is ongoing. Actions were taken against the police who we deem that they never did their work right. Otherwise, we are closing into that suspect, and as soon as we close in and rearrest him, we will be ready to proceed with the rest of the investigation. No one whatsoever has been threatened. Hakuna mtu ametishiwa maisha yake. What I know is that we are very keen in rearresting this Jumaisi. I am aware that the Provincial Security Committee from the Coast region are currently holding meetings and trying to resolve that issue, but in the fullness of time, we will be able, we are closing into the suspects that are inciting wananchi in that particular area. Otherwise, I want to ask people of Tana River, and particularly those, the two clans that are warring, that it's important that they keep peace.